VOJ, aparo ni mana kaka jowinjowa gi joneno owacho, aparo ni gima sirikal otimo no ok en gima ber, nikech janyuol gotieno, kaka ndalo ma nyithindo dhi skul, gin joma biro nindo chon mondo mi gine kaka kiny gichiewo kaka ipango nyithindo. Mar ariyo, ok apar ni nitiere jonyuol te mantiere e mbui manie X kata e Facebook ginigo mondo mi ochiew gokinyi ni mano e gima ong'iyo mokwongo. Mar ariyo, nyoro kata gazede manowuok nyoro ne onge wach mar loro mar ni skul ochor yepo nyaka wik achiel. Koro iyudo ka kata janyuol mochiew gokinyi mokwongo chiew ga to kwongo ng'iyo gazet ni gazet owacho ang'o. A onge wach mar skul. Nitie jonyuol moko ma be kochiew to ok obi chiew nochako gi redio. Nikech redio do onyise ni sani koro skul otim ang'owa ochor. Koro emomiyo ineno ka sani ng'i kata sani kineno pichni ma jowetewa keto, ineno ka nyithindo opong'o ndara kama, nyithindo dhi skul. Aneno matatu moro Meru mane osekawo nyithindo kaduoko ne nyithindo pesa kendo nyisogi mtoka ma koro giidhi ka gidok dala. Ting'e ni mar ndara to ok ding'e. Nikech nyithindo gi samoro nomiye mana pesa mar dok e skul no. Ma kane osechule kamano, samoro oonge kata pesa motimo ang'owa, ma kendo ochako oduogo go. Koro iyudo ka maybe en nosechulo pesa cha mosechopo e skul. Koro kosechopo e skul totimo nang'o? Nikech jopuonje be sani koka tungni gidwa neno ni to watimo nang'o, wanyiso nyithindo ni kik bi koso timore nade. Koro an aparo ni mano e nyawo kuom minister mar education Machogu, to kata gi team te, multi agency team manyiche sirikal oketo mar respond ne flooding. Nikech gin ema onego bed ni gi advise sirikal, ginyiso sirikal ni kama koro ochopeni ok wane ka skunde onego bed ni timo ang'owa, iyawo. Koro ka gin gi capacity ni to nok gitimo. Idwa nyisa ni ne gichiewo saa 7 otieno ne ka gifwenyo ni koro kama ochopeni koro skul ok yaw. Koro aparo ni nyawo nitiere ka minister, nyawo nitiere multi agency team ni, to nyawo nitiere e sirikand Kenya Kwanza. Gin aparo ni wasebet kwawacho ga pile. Action margi budho kabisa. Kapok ging'iyo ni to ang'o monego bed ni itimo. Erokamano. Ken, nitie wach moro midwa medo kanyo kapok amiyo gavana ogoye wiye mondo mi wadhi